dwaro. Gachagua to wacho ni jomonego riembi Nurdin Haji, jatend okwach kich, nikech noko nyiso jatend piny Kenya ni gini ji ok dwar kendo gini dhi kethore. To kaka gini waka machielo gini akum advisors ma economic advisors. Joma miyo ji ker paro weche mar uchumi mokelo gigi. Nyalo pa higa mokalo kaka tax mar gari ni. Higa mokalo bende nitie to nokwen kikele. Koro gikasa ni kikele sani. Anaparo joma nyaka dhi mokwongo gin joma telo uchumi ma Kenya kae. Kachakre gi minister mar finance kabiro nyaka piny joma jiwo ker paro nikech gima Gachagua wacho ten reactionary. Nikech ne bedni nwakelo bill maber ma finance ni da kubede dwaro ni mondo jena hizo chiw paro mar ni gini dhi ber so gino krach. Koro joma nokoso moko kabisa gin joma no mislead ker. Nyiso ker ni mai kaka ber dwaro me kaka watim to gima ben gino to ok ber jopiny ok dwa. Jopiny se kwer kabisa no gidwa gino. Ok kawuono ok nyoro ok wigari mokalo. Chakre bill no bed published. Kan nyine no ka committee mar osipana ma kamano kuria dhi around. To onge kamoro mara ne japiny moro wacho ni bill ni ber. Kamoro mora. Ne kwer kane gidhi Molo, gidhi Mombasa, gidhi Kisumu, gibiro Nairobi ka gibedo Molo Mombasa road ka gibiro ngiso gi paro. Onge ng'at mane jokwacho bill ni ber. Omiyo we didn't need NIS mondo nyiso ni gini rach. Jopiny nosechiwo pa. Ino ichiwo pa ke TV lela. Kaka le ng'ato winjo. Kara ne winjo mane ma ng'ato